Arwaki ni machiegni chenro makawuono mar ohala gi mwandu. Chenro mamedo koloni yore mopogore opogore. Ka ginyalo chako ohala kendo tayogi e yo makare. Machiegni nyinga Cleophas Oluoch. Nyakwara mag jwang' ma en sigana manyiso lony kod siso gidwaro medruok e chenro mopogore opogore. Ma en sigana mwayudo e kaunti ma Migori. Wayudo jal mosebedo katimo tich mano mar bedo fundi bao. Zakaria Odhiambo. Zakaria Odhiambo ne oyudo tiegruok mare e Polytechnic moro mantiere e alwora mare. Kendo tinende en gi kare mar timo ohala miluongo ni Zaudon Furniture. Gin gik mage mosebedo kokale mondo lek mare mar bedo fundi bao ochop kare. Nyinga en Zakaria Odhiambo Oningu kata Zaudon mang'eny ong'eya. Antiere niluongo ni Zaudon Furniture House Limited. Waloso kendo wauso gige ot machalo kombe, mesni, kitanda, gimoro amora miluongo gi dho ngere ni furniture. Ne achako kaka fundi kendo tok tieko school to na join Youth Polytechnic gi kinde cha masani tindi luongo ni TVET. Kendo atimo course miluongo ni Carpentry and Joinery. Ka ae to bang'e aduoga dong' gi joinery tawe carpentry. Joinery en course madil gi loso kombe, kitendni kod mesni gi gik mamoko. Ka ae to atiyo kuom ndalo mang'eny katiyo kuonde mopogore opogore gi kambe mopogore opogore, kuonde mag jiwegi gi owuon kaka marani. Kae to bang'e nabedo gi dwaro ni mondo an be kora chak mara owuon. Ok en gima ng'ato nyalo chako to bedo jamoko kawuono. En gima dwaro horuok, en gima dwaro bolruok to kod neno mabor. Advice manyalo miyo nyithindwa mane garaka ni kata mana nyuol, onge ng'ame nyuolo to chako wuoth godiochieng'no kata kinyne. Nyaka ng'ato kali stages mopogore opogore kore kibiro yud ka en dhano mawuotho. Kuom mano marwa ni be nochakore kama kisungu luongo ni from scratch. From scratch tiende ni en gima ochakore piny ahinya, gima ne onge to koro inyalo ket mondo bedie. Bang' ka nasebedo gi paro ni koro adwa ni mondo alok gini mondo obed ohala, ne achako bedo gi jotich ariyo kende. To kawuono sama wawuoyo ni an gi dhano 65. Kuom mano gimoro amora ma ng'ato nyalo chako, inyalo chako gi piny ahinya mobi mobed gima long'o. Kendo kama koro wantiere ni kata sirikal mar Kenya goyo toch mondo ong'e ni to ohala machalo kamani ng'ama nochake ni ochake kowuok gi kanye to ne en gi paro mane momiyo chopo nyaka kama koro entie. Agombo ni mondo awachnu ni dereba en an, kendo kaka asewacho ni nochakore from scratch. Wasebiro kode masani koro bedo business ma ok nyal gore piny. Nikech gima miyo businesses mang'eny bende gore piny en koso ng'eyo ni chieng' moro ng'ama ochako gimoro nyalo bedo maonge. En koso ng'eyo ni chieng' moro ng'ama ochako gimoro nyalo ol. Koro an nikech aseng'eyo ni mago nitie, aseiko yo. Aloso transition, aseiko yo magini biro dhi go nyime kata antie kata aonge. Pesa ber. To kimanyo pesa to kik iringi mikadh pesa. Nikech gima be osehinyo jowa mang'eny en ng'wech ahinya. Nyalo bedo gi spidi mang'eny mikadh pesa. Ng'ato wuok ne dhi manyo pesa to chako ringo mokadho pesa. Gima miyo ng'ato nyalo ringo makadho pesa, inyalo loko to kichopo kiwango moro to iwe ni kama intiere ni kama ng'at timo ber maloyo mano. Kae tichikori ringo idhi e macha. Agombo ni mondo parnu ni an kaka nachako as a carpenter. Onge business moro machielo ma pacha oseparo ni mondo adhiye. Mana ka dipo ni en business ma is related to furniture. Mane mibiro nwang'o ka nitie. Agombo ni mondo awachi ni business moro amora ma onge records ok nyal dongo. Kanyo mwakwongo chago kapok wadhi e sirikal. Nikech ka in gi records e kibiro ng'eyo ni gima ne waro. Kata ka nomiyi invoice, ibiro ng'e ni omiya invoice number kama. Kata ka en mana receipt mong'ad mana mar lwedo kama, nomiya receipt
namba kama. Ma e receipt no wacho ni gik mawarogi okawo pesa kama. Koro pesa kama no ema in be kori tuge gi figures go mondo in be yudie gimoro e iye. Kanyo ka ionge gi records to kinyal biro ng'eyo ni onego yud pesa di mondo ichul rent, mondo ichul sitima, mondo ichul pi, mondo ichul jotich. Kionge gi records to kanye mohala koro bagigo. Nachako kaka ng'ama go agwaranda kaka na wacho cha. Kato kachaka ting'ora malo mathin makoro serikal chako fwenyo ni ng'ato nika to na register a sole proprietorship. Sole proprietorship ng'ata chiel nyalo de register kambine moro kata dukane moro tichako tiyo kamano kichulo osuru ne serikal. Kachaka duka nwang'o kodongo makoro biro malo to gi advice bende mowuok kuom serikal nikech nitiere kiwango moro maka intie kinyalo yudo tenda kuom serikal mamalo kata serikal mar county. Mai mano kela mondo kora chaka ting kambi malo a register kaka company limited with liability. Mano miyo kawuono wan kod Zaodon Furniture House Limited. Kanyo koro miya thuolo mar donjo kuom serikal mamalo mondo akawe tenda, omiya thuolo bende mar donjo kuom serikal mar county kata sikunde moluorowa kata manie counties mamoko. Dwaro mana ng'amo mbemore kata ng'amo ngirore kuom ohala maka gitimo go ohala to ging'e ni mang'a makata kemiyo milion moko to ok nyal dar kata ok nyal ringo. Serikal goji te toch kendo ji te mal Kenya nyaka chulo to yidore piny nyaka kuonde moko mane wawendi nyalo chulo osuru osuru chulo onge nyalo serikal ne gima na chokro mai osuru ga chulo without records do konyi makoro ka serikal kumo ni to gi mai ne kengre ko te done gi kume ajo kama mai gima na wala mai gima na uso koro maru en ma to ka en gimi go ago gi dier wich to samoro be ginyalo mai magi go ipi. Well, challenges masene ne ohala moloyo to gima ng'ato chako koa e lo kaka na wacho cha. Nitiere challenges modhuro. Mondo ng'ato chak ohala kama wan koro neno ni ng'ato timo ohala nyaka bed gi capital. Capital en pesa michako godo ohala moro amora. Bengi ma wan godo e piny Afrika kata mana Kenya ka bedwaro mana ng'ama osekawo gimoro modhi oketo e bank. Kore ka bank ibedo go piny ikonegi ni jokama makano kodu en kama tadwa no miya kama. That is a big challenge to starters. Ohala gi mwandu en gima ber. Ohala pile pile bege mwandu. Maka ng'ama ohala to onge mwandu mano ng'ama ok jo. Mano ng'ama rawe ohala dhi chal gi mwandu. Kech sama iloko ibiro yoro kaka ni chako gi pesa moro matin to nyaka wang'i dongi midhi mwandu. Koro dongo ni biro malo no mano e mwandu. Nyalo chako kionge gi udi, nyalo chako kionge gi matokni to bang'e ibiro yoro ka in gi gik machalo kamago. Mago ema waluongo ni mwandu. En gima ber ahinya mondo ng'ato donjie wach mar ohala kod mwandu. Kendo ando nadwa wacho ni nyithindwa masomo sani gidhi adhiya manyalo timo masters otimatima, joma nyalo timo PhD otimatima. To kinwang'o kofis opong' nikech kaka gima ne miyo ji riore ahinya gi weche mag somo ni nyaka ichop malo kuro en ni dwaro ni nwang'ie nafas e ofis moro. Koro jomosomo maber modhi malo kuro monwang'o nafas kuonde mag ofisgo obede abeda. To bende jomosomo maber modhi nyaka malo kuro monwang'o ka ofis opong' to duoge ohala. Joma nyalo dwaro wuoyo koda e sime namba 907 21 350 960 0721 350 960. Koro ohala gi mwandu en gima ber nikech ng'ama loko ema nyalo bedo jamwandu. Onge ng'ama nyalo loko to tamore bedo jamwandu ka en ng'ama oikore mar loko maber moluwo nyaka laini kata weche ma loko dwaro kaka bedo gi records, winjruok gi sirikal, chulo osuru, winjruok gi jotich e yo maber mondo tich odongi.
chako Ramogi Juang, wadarango kama chielo kendo wadhi nyaka e boma Mabondo wayudo Elvis Aoko. Ma en kaluwore kod dwaro mano mar bedo kod kaminyalo lose barbed wire kata chain link. Nyako Ramogi Juang magi weche mitiyo godo e chiel kata mag rito bombe kachiel kod ohala mopogore opogore. En mor mag jodak mag Bondo kachiel kod jogo ma Elvis tiyo godo. Tinende okelo yuto ne jogo modak Bondo kod alwora mare. Bombe kachiel kod kamaro wande oselandre mokalo Bondo kod alwora mare kod kaunti ma Siaya mangima. Owinjane sigana. Anyinga iluongo ni Elvis Aoko Ogol. Ajalego to kani an Sakwa. Anyake Usakwa emomiyo nabiro ka. Nabedo influence kod kane amboke laka. And next to Ardhi House Mabondo on my way to Kisumu. Koro kani go watimo production maru chain link and barbed wire. Barbed wire kod chain link in any size minyalo dwaro. From 4 feet to 10 feet. Wanyalo loso nyaka futa par. Ochala ni nachake nwach nanwango ka gik ma watiyo kaka fence jitiyo go ahinya to naneno ka giwuok na mabor Kisumu, Nairobi and beyond. Koro naneno ka nyalo kite machiegni ka nyalo temo mako jowa man machiegni. Samidwa chako e hala ni ng'eno biro dwaro land ma kata puodho kata plot. Ng'en puodho nyalo bedo mipuro lakini plot minyalo tiye. A section of land kama tin kora par luongo ni plot. Oken land en kama ipuro heka bich inyalo yudo kata half an acre is enough. To mar ariyo be nyaki bed capital matin minyalo chako go nwach nyaki source the machines ma bende nyaki bed kodo. Mar adek nyaki dhi ka sirikal jo county nyaki bed kod license margi ma ichulo higa ka higa. Antie shirika ma kadirio bora ma bidha iluongo ni KEBS, Kenya Bureau of Standard. Mago be nyaka idhi irgi buging'isi procedure mane natimo mago duto. Bugimiya procedure ba achulo levies magidwaro. Bu aginene. Kapok achopo mano nena ayawo I register kambi. Nwach nyaki register kambi. Kak sami dhi irgi chato nwach gidwaro nying kambi ok idwari in person. Gideal kod kambi. Makoro kiso timo mano to koro inyalo chako hala. Koro gimaduong' en capital inyalo tiyo go tijno. Challenge mantiere gin challenge machalo kaka dwaro chiro nwach ing'en gimatimo ni dwaro chiro malach. Koro en nwach ok inyal use Bondo kendo ok inyal romi uso production mwatimo. Koro nyaka idhi itaonde moko bombe moko kidwaro chiro. Nwach mano en a cost. Ng'en mafuta kod kaka beche ni malo ni samiringo cha nyaka iti kod mafuta. Mana is one challenge. Challenge mar ariyo inwang'o ka seche moko capital ma in go ok inyal kelo gik mang'eny minyalo tiyo go aming'a. Koro inyiepo chiegni almost week ka week nwach capital. Pesa no nyalo bedo ni omenda no ok rom ahinya. Koro mano is bende another challenge. Bookkeeping is very important. Nwach nyaki ing'eni unyiewo gini pesa di to seche moko kata kisonye transport makeli ka obed en part of cost kata pesa nyiepo. Ubeni agri kone ni gini na nyiewo Nairobi nwach kaka gik mwatimo gi mostly wuok maboyo. Wanu wuok Nairobi kata Mombasa. Raw material ok waloska. Wanu watimo na processing mondo wagol product. Koro sama agole Nairobi cha nyaka ntie kaso nyiewe ntie pesa jam to kama dwa kele kata transporter. Mano nyaka ket tenge. Ntie joma watiyo go ka. Mabene nyaka ket ma go record gin to git pesa gien pesa di kata per product or per month kod tich mwatiyo no. Koro nyaka iket bookkeeping no eka ibro ng'en kata kiuse pesa ni to kiuse hata loss. Ndio nyalo use kata mok yudo faida maduong' lakini lazima nwach ng'en mane momiyo wan ka. Ok wan kan wan do akonyi ji. Wan kan wan bende nyaka wayudie gimo mwadhiga e ot kwa duogo kwa tieko. Koro bookkeeping no bro konyi ng'e cost mar gik minyiewo kod output mondo koro eka ing'eni nyalo use pesa di. To at the end of the year bende nyaka ing'eni koro higani alos ang'o. Nwach record ko kiketi book to onge kaka inyalo paro gik mag higa achiel. Kata kata na dwe mokwongo. Ok inyalo paro ni dwe ni ne waloso mago ma kaka production matimo en gima nyaka watime mamalo eka bende dokonyo. Koro an gima nyalo advise ng'ato
kata kwa chako kata na school no seche moko ok ni timo maber e school to kiki chunyi tho dula paro ni mano dulu chunyi tho ni an koro gima nyalo timo onge abeda tie yath nyako wuog oko odwari gina ma jitimo oko kata na tie garage kata ka ngat moluoro ka oparen ne moro to wacho ni mama anyalo gombo timo kata na mechanic anyalo gombo kata timo gini to itere to obet kanyo to puonjre mach kata benda puonjra na kuom ji abendo ka okna en gima nene nonyuolago gigi ng'e ni puonjruok woko ok nyuol puonjruok go ich koro nyaka ipuonjri na woko ki ijumbika gi ji kata iromo gi ji ti di step by step makoro dwarane kana miremi level of education doesn't matter kata irem ni class 3 ng'achi ok anyal tamre mago onge nitie joma ne odong' class 3 ka wi nyalo duogo chien bi gimomiyo ne niwe school cha seche moko ne wich teko duoga chien tirang ni nyalo timango ohala en gima biro kuom ng'ato natural mnago bidi mari nwach koro ibro nwang'o ni ng'ato wacho ni anasomo nitie kata jomo somo to bende onge tich adhi jua kali yoyote jua kali gonye tije anasoti jua kali ni chakre ni nyuola poka tika to ema socho pogo kai tije moko mna michayo mag koro ndaragi ema socho pogo ka koro bidini kod gimo mi itiyo nyaking'e nwacho kinyal dhi adhiya tich ni wacho pinyoru adhi tich ng'e sami dhi tich jabende nyaking'e idwaro goals mage nyakibed kod plan koponi chopo koponi so ng'eyo gimo sama koro itiyo cha nyakibed kod plan ok idhi adhiya tich nwacho pinyoru tidwa dhi tich nyakidhi tich ka in gi plan kama chopo ni adwa ni future na bendo bedie maber molo kama nene awuok ija alafu joma ng'eny wuok ga family ma ginen man piny ma onge gimoro koro iparo ga chien komi ae kikinega nani kiyudo 200 tidhigo kamoro titieko ng'ama dwa yuda bro yuda e namba mar sim kod whatsapp en 0733 828 72 78 0733 28 72 78 kata namba onyalo tiyo gumano kata sim to kata namba ma Safaricom en 0720 14 20 21 an bondo butu Arabi House kata office ma Joland achiegni kod Rubis ma bondo Rubis ma yon onwawe to Kisumu. Wakawuoyo machuok e chenoni mar ohala gi mwandu. Ka waduogo wadamenyo ni ohala marwa mar juma. Kik idhi mabor. Tuanze kulipa kadi sasa, na kadi ni cashless. Umesema tunaweka pale? Na kwa ile namba. Mimi niko na cash. Nisaidie hiyo do na namba yako ya simu. Nakusote. Ka in jawuoth mar matatu e safar machiegni kata mabor, non kendo yang ni chulo fare mari kokalo e yor mbui. Non ane ka yudo risit mari e simbi. Kama sira ujuki, kendo idwaro ni ochuli gi kambi mar okumba. Risit mari kata digital receipt eneno mari ma ibiro golo. Ka in wuon matatu, dwarore kokalo kuom okumba mari mondo ibed gi yore mag chudo kokalo e lony manyasani. Mondo matatu mari oyud okumba. Mambo ni digital. Tudri gi jal ma uso okumba mondo ing'e mathoth. Ikrine nyiero ma okru. Riuri kodwa itugo man gi mor gi nyiero mochwere. Ang'o momiyo itimori ka jo Homa Bay? Onge wach moro minyalo mede. Tich abich ka tich abich ne chenro mar nyarko chia. Adwa ni rudho sufria ni ma ler piat ka ng'era kama taneno sucha. Kendo we kinde mag moro bedie. Damo biro ka gi ich madhiro sati. Wada jok saina go jok mo adala ok nyanger. Nyiero e yath maber moloyo. Nyarko chia. Tich abich ka tich abich, saa 1:45 otieno. Kik bai. Fwenyo chuny kitwa. Ang'o miyo yie ni chako mana mine? Dak ne chake yie chuo. Yie ni chako mine nikech mine ma pito. Ng'e sigana kod kido manyiso ber kod mit piny. Nitie duong' mondo
ngeso kosanyo. Kanone kaka kidi ma jaduong' ohero kaka chiege maduong'. Kidi oduong' ni kit Mikai. Kendo rom kod jorit kitwa. Mondo ne en dero mar jaduong' madhako moro amora dhiye. Piny mamako dhogi. Ka maru biro to maru tho e dala. Iyiecho ne chiel. Omake amaka kama. Anyawana adhiya kinywana limi. Riwri kod Rabala Kwasi owadgi Rajabu. Kendo koro goyo jonam gi rech en duoko rech mane iseng'iewo. E 111. Ngeso ka ngeso, saa 1:45 otieno. Mana e Ramogi TV. Okadwa ni ginena kaka jarito. Kuro biro bedo maber. Kawan wangiso jite adiera mar gimoro amora. Asai ni luong gi kae. Machiegni kendo nyakora Ramogi Jwang' e chenro mar ohala gi mwandu. En mor marwa ni pod ikete karka e chenro ni. Inyalo chako kaka jaluoko to bang'e yudo ka lek mari lokore. Ma en sigana mar nyadendi mwayudo e kaunti ma Homa Bay e chiro mapaya. Beverly Joy nochako kaka jaluoko. Bang'e kanoneno ka yuto ok bine ma oromo. Ne oloko lekno kendo dhi e gino ma ong'e timo. Monyalo timo gi chunye duto. Mana kaka in bende in gi gimoro ma iyiero kada nyalo time e yo makare. Beverly Joy nochako ohala mar uso rech. Tinende humbe lach ahinya e kaunti ma Homa Bay. Kendo mae kelo ne mor kachiel koda ka joode. Wawinja ne sigande ni mar en e jaohala wa mar juma. Nyinga Beverly Joy, hanyanya kashima papo njiti. To atedo kanyada kani. Atimo ohala mar uso rech. Ohala ni asetimo for 6 months. To ne oyudo ka uso ne ng'ato lewni. Koro no oyudo ka odhawna. Mana neno ni uso ne ng'ato ok ber. Koro akawo mara awuotho. An anyalo nyiso nyako wadwa mamiyo wadwa niya. Kodonjo e biashara, onyalo ting'o chak gi 3,000 ama 2,000 mondo obi to kawo godo rech. Koro rech nitie kaka indikonwa size to size. Nitie mar kikawo to 100 inyalo uso to 130. Kikawo mar 150 inyalo uso to 170 ama 200. To kikawo mar 400 inyalo uso to 500. Koro kodoro mar 200 wakawo wachwero ne kae. Choro nono. Asto watero ne koro nitie kaka size ni en 250. Koro kokawe idhi wang'ne kashesha gi 50 bob. That is 300. Mare lumo ile jambo. To atimo rech. Ohala ni achaka 2,000 nono. Ber man tiere kuom ohala ano puonjo na nyithindo. Mokwongo achulo go school fees ma kuma golo nyathi university oko. Kaluwore mana go anda mar rech ne. Koro gima nyalo puonjo jomobedo ni ohala en bidi. Inyalo timo bidi kuom bidi mari, inyalo chake matin, ti beda jakinda mokiweye, mondo mi yud kaka inyalo songo kata kaka inyalo dhi mbele, mondo ikony go nyithindo ma in go de yot. Korka ohandwa ni watime ni wanyalo kaka wasewero to wakelo wakete to wawang'e. Koro wawang'e wabiro use reta chiel nikech challenges bedo ni moro nitie moko miwaro malo, nitie moko miwaro piny. Koro miwaro piny inyalo wero kata gi $200. Iduogi use kata $300. Ti use kaluwore gi sida mar mo. Nikech mo ema teka. Ohala pogore, nitie ndalo moko ma mo beche ni sana mo beche ni malo. Koro mo ne ma inyo wasiche moko momiyo nyaka ang' opogre. Nyaki ket profit. Maki use $500 to kinya chamo 500 no te. Ngechi chame kipogo ni kinto na chiem na. $500 no kiyude, tigole $200 gi $50 to $200 nyalo chamo. Kata nyalo chamo $200 to $300 nyalo kano.
Ok inya chama pesa teni mae pesa baka una yuda adwa keto kama adwa kete iya kinyonge kinyalo chako. Wach mogik ronagi mokwongo nyalo wuoyo kuom kamo wajo rech wahinyore thumo mo hinyowa maduong' nikech weather lokorega kaka sani ka koth chwe yien sida korka yien wawinjo mapek saidi ka koth chwe kama mo chamo ga rech mang'eny mokwa bene kuom ohandwa no maber. Koro ana wacho ka jotelo mamalo yie to miwa odwoknwa piny mondo wa benefit korka ohandwani mondo ohandwani odhi mbele nikech moi miyudo ni malo saidi molo kata mana rech koro profit wani piny ng'ama nena kata ni ng'ama ok nena onyalo tudore kode namba masi 07 14 14 801 7 801 advice nyalo piny kamoro moduki to mar ariyo ni gisani ni piny tek ngima tek saidi korka ka wan ohandwa ni waywake mo ahinya koro onyalo biro to kawo rech kata nyalo kawo ne rech tawang'o ne taoro ne kamoro amora ma inti. En mor mana nyakura magajwang' ni bedo kodwa ni wachak chenro makawuono mar ohala gi mwandu makoro sani wachopo e giko mare. Tudi kodwa kendo juma manyien kama dhi menyo ni ohala machielo. Wami riekni kaka inyalo chake kendo tayogi e yo makare. Uriti masani, nyinga Cleophas Oluoch.